Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Odiochieng'ni mano mar tarik 8 kendo wang' jowi mano mar Kala osebedo kanyo kami mor kamoramora ma inene. Antiere kai mar mondo mi akelni kendo afulni moko kuom weche mago mabende wasechokoni kowuok e mesawa mano mar kawo weche manyien. Odiochieng' mano ma kawuono bende e doho mano ma Milimani kocha doho mamalo iwinjo kanyo bura mano mabende mulo mane en jalup jatend piny Kenya mano Muluor Rigathi Koregi mago matimore oko mano mar piny Kenya wayudo kanyo ni mane en ogai mano mar bad migao mar doho mano machon David Maraga ne owethuolo banka bende ne ondhiye kata ne omake e kinde go mabende ne ging'anyo kanyo ka gikwedo gedo mano mar magawa moro e kar rito le mano ma Nairobi. Maraga kata kamano e kinde mabende ne owe thuolo kod apisas Mount ma Kisumu obio winji moko kuom ywak mabende gintiere Mount ma Kisumu obio winji moko kuom ywak mabende gintiere godo kaka jokanyo no matiyo e sekta mano mar thieth kanyo mabende godo kaka jokanyo no matiyo e sekta mano mar thieth kanyo mabende oting'o osachgi mano mabende giwacho ni osedeko kuom kinde malach ka achiel kod lai mano mano mar tich mabende ging'urne kachiel kod gidwaro mar mondo mi obi ogolgi oko e okumba mano mar thieth mar Madison mano mabende giwacho ni okosebedo ka konyogi kaka apisaza mago mag clinic. Solidarity forever. Comrades power. Power. Comrades power. Power. Kuko power. Power. Kuko ria. Kuko ria. Ne wa negotiate gi employer at national level. En gima ok giwinji. Pod wabando salary ma dwe mar 4 to wan e dwe mar 6. Unacceptable. Omiyo jopiny nyaka chung kodwa mondo ging'e ni sani public facilities wawuoke. Koro wan joma thiedho kuno wakia. To kiriek timany kumidhiye. Warango weche mago mamoko kama bende wayudo ni jatend migao mochung'ne migao no mano mar thieth e pacho kae Moluor Eden Duale bende wuok oko kendo kwayo jotelogo mago mabende wuok e gwengego mago ma Tana River, Garissa kaachiel kod Kitui mar mondo mi gitem gibed kod twak mano mar kelo kata tieko lweny. Leo hatuwezi kuhamisha Tana River tupeleke Bani. Leo hatuwezi kuhamisha Tana River tupeleke bali pengine ama tuhamishe Kitui ama tuhamishe Kitui ama tuhamishe Garissa. Mungu amesema tuishi pamoja jirani. Mimi ningeomba viongozi wa Tana River, viongozi wa Kitui, viongozi wa hata Garissa sababu wanatumia hiyo Kitui, viongozi wa hata Garissa sababu wanatumia hiyo barabara, na jamii zote wakae chini, tuko tayari. We will amplify this particular issue. We will amplify it to the point that huyu mwenye kutenda hii ataona itakuwa rahisi kwake kukaa kwa jela kuliko kukaa huku nje. It cannot be life as usual. And DCI, wherever you are, you should know that we are a very sad lot. And we are not requesting for justice. We demand justice for these 3 young souls. And whoever participated in all this heinous act must be held to account.
You know, we cannot be also a society that does whatever we want. Hii sector yetu ya boda boda, we support you in many ways, but you also must be accountable. We will not protect any boda boda operator who is killing innocent lives. We will not. This matter will not rest here. Personally, tayari nitatengeneza swali ya kumuleta waziri wa security na pia DCI wa pia katika bunge letu la Kenya watueleze ndio pia dunia yote ijue kwamba we are not dealing with people who are stealing, we are dealing with innocent souls. And how many more have we lost in this kind of mondo obiyo tijino maber nikech tijino en mar jouriri. Takwa ini udungu ma jodong maduro kaso lenda kanti mangima kanti ang'wen ma wan go gi jo Migori jo Siaya jo Mabei jo Kisumu mondo wabed piny wane ka wakelo kwe ni piny nikech jo party go gin kamoro amora ok wanyal riembogi. Wako 2027 wadhi loka Kanan wane Raila we nwa dhiye to ok wanyal dhi Kanan wapogore mabuche county mondo oyal olerwa ni ji mwatimo ok en mar siasa to watimo mar wuok mar joluo ka achiel marwano is very important maber to wako nyumo gi dugo omiyo wabedo piny mondo wang'iane wawuo gi joluo wanyisgi ni nyime kata wadwa timo nang'o kik wariti ni josiasa ema piny ni dhi chung' e podium kata kitimne jawuoth marach mano to giome ang'o kitimne jawuoth marach mano to giome ang'o. Wadhi nyime kendo warango weche mag mamoko kama bende wayudo kanyo ni duol mano ma ochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC sani to koro osechako kanyo campaign mano mar jumachiel mar chiwo puonj ne oganda mago ma bende wuok e county mano ma Kakamega e wi ting' margi kaka jopiny e wechego mago mag kedo kod mibadhi campaign maket koda madhi bedo kadhi nyime chakre odiochieng' mano ma kawuono ka bende gigeto mar mondo mi gibi gichop kanyo e tesende mago ma bende romo 57. Manager mano mar duol mar EACC badeno mano ma Western. Citizens cannot get services in a timely manner. Where corruption takes place, you cannot have medicine in the hospital. The overall objective is to equip citizens with the knowledge that they require on corruption issues so that they can meaningfully participate in governance processes and also participate in the fight against corruption. It is expected that the knowledge that citizens will get will even enable them to make reports to EACC when they detect corrupt conduct among public officials. Citizens will also use that knowledge. Itafanya dawa zisiwe hospitalini, barabara zitengenezwe na biashara yote itakuwa hafifu. Kwa hivyo tuendelee, tushikane mikono kwa pamoja ili tuweze kuamaliza ufisadi nchini Kenya. Wakati kuna maandamano tu kidogo, hata kama ni maandamano ya haki, inabadilishwa na inakuwa ni maandamano ya kufanya looting na pia kuharibu biashara ya watu wengine. Tafadhali tusiende namna hiyo. Hata kama ni mambo ya demonstrations, uko na haki kikatiba, na pia hiyo kutumika na wanasiasa, hiyo ni corruption, si ndio? Kwa sababu unapokea hela ili uweze kutekeleza ama kuadvance ile political ambitions ya mtu mwingine. Ina mondo mia yenge gikanyo janeno mar Kala TV kata kamano komolo kanyo sadeka biro duoka kod weche mamoko manyien mago maga ng'end weche. Oriti masani nyinga Nelly Achieng' Ndine jaloko mara David Abila.